ng'eyo ni karen gima ber ka dhano loso tije mag lwedo mondo yud kaka ginyalo konyore e yor yuto. Kawe mogik iwacho ni sekta ni chal ka gima dhano nitiere mang'eny. Ok ang'e ni jogi gini en gima isomo koso ng'ato wuok ka dala nadwa dhi kacha mondo apuonjra. E sekta ni ji nokawe chon ni en kama failures ema bede. But wanyaka gi engineers, nitiere engineer mabiro wuoyo ka masani en gi master e weche mag loso gik moko. Koro sekta ni ok en kama jomo dhi skul kende kata kama jomo fail. En nyaka kama jomo somo kata an manena wuoyo kani. An gi certificate grade 3, grade 2, grade 1 kendo sani asomo diploma e MIT to an mane sekta mar Jua Kali. Koro ok en kuom jomo fail kende to en kuom joma bende osomo nikech en kama ji money direct. En kama iloso gimoro to iyudo pesa ni kende dhi e ot. Awuoge Medusa engineer adwa ni chak na nyingi tikona ne chori koni matin kama. Gikanyi kona ni sebede sekta ni kinde maromo nade to in elony mari e sekta ni en ang'o gire milose sekta ni? Nyinga en Graham Ochieng' Okelo. Asebede Jua Kali mar higni 26. Kendo ndalo ma wasebede Jua Kali aseneno lokruok kata progress kaka wasebedo kama ne wachake ok kama koro wantie. An achiel kuom jotelo Jua Kali ka kendo nyaka wabie Jua Kali ka endi ne wayudo ka wan ji ne ni piny, ne nweng'o mar ji ni piny, training bende ni piny. To nwachako gi training mar joma tindo gi joma dongo be manoyie manobiro ni mondo watimne gi training. An sana an korka engineering. Waloso machines marego gold, marego njugu, marego niang', marego kidi mag kokoto gi mamoko. Tanyalo wacho ni nawinjo ka joma riek wacho nyoro e TV ni sekta mar Jua Kali o employ ji milion 14. Kamo employ ji milion 14 ok apar ni nyalo wach ni dok chien. Aparo ni wadhi mbele. Iye ka wanyalo mana wacho ni wan gi challenges moko ma di waher ni mondo bed addressed. Sako ma wantiere go ka ngufu ne ni piny. To sako kae ma jowa ginyalo yude pesa ma ginyalo konyorego. Mar ariyo sirikal nokelo training moro miluongo ni mar joma tindo mar youth Kiop. To Kiop osekonyo kata iye ka nitie joma osekonyo, lakini ne wadwaro ni mondo obed gi teko, obed gi pesa be moromo ma jowa manie iye ka matindo mwasebedo kwa train ka nikech higa ka higa wa train ji ka tin to 300 ma nyithindo manyalo kawo tich gi motegno kendo ginyalo yudo pesa gi giwegi. Pesa maluorore Jua Kali ma wantiere ni aparo ni ka pesa matin mogik en teling 200,000 kata 300,000 odiochieng'. Stima chandowa, that is one of the challenges ma wan go. Sama stima olala okinyi nyaka odhiambo, jogi kaka ineno gi te 70% of jogi biro bedo ni ok ti. Koro mano be ne wakwayo ni nyalo bedo address to wanyalo neno ni ber. Area mar innovation kae mochak lose gold crush e Kenya mangima. Kae lose machinde mag nguru, unique designs mochak lose Kenya mangima. Sanduge mineno gi dhi nyaka Tanzania. Jiko miloso ka dhi nyaka Kisumu nyaka Kamanade. Koro ne an korka kora aparo ni Jua Kali ber to en mana nonego wamiye ngufu. Onego ketne pesa moro minyalo train go yawuoyi mineno matindo gi. Nitie training miluongo ni formal training. Inyalo miwa training mar kaka gik moko nego tim, kato training ma practical be watimo ka. Kato wa empower jogi to pesa bede lwet jogi endi nyalo donjo ka nigi floater. To ka ng'ato wa e Jua Kali kae awacho ni kan very confident. To aka gi mtoka koriembo ni. Ji osebiro ka nigi pat kira to gi aka ka gin gi udi. Ging'iewo lo ma gigero udi. Ji osebiro ka onge gi mon ma ginyombo. Koro Erokamano yakaw pachida. Iko ni sebede sekta ni maromo nade to nweng'o mar sekta ni chalo nade sen tie dok piny kaka iwacho koso nweng'o to bera. Mano ani luonga ni Jojo Chieng'o oko ajaka mreri ane sekta mar mechanic. An e sekta mar mechanics. Kumano
Asebede Jua Kali kuom higni 20 gachiel sani, kaluwore ni nwengo mar Jua Kali ok anya wacho ni orach, to boke ni stable maber ahinya, kaluwore ni kaka changamoto ma wan korka mechanics waonge gi machines moromowa. Ko gik ni gimoro wadwa ng'ado crankshaft, lathe machine nini mag crankshaft gini nyaka wadhi Kisii. Gik moko machalo pimo nozzles anwang' ka gini. To koro gima ne jatelo wacho president marwa madhi bedo Raila Amolo Odinga ni odhi dewo sirikande dhi dewo Jua Kali. Ka ging'e tich moko pod wa maintain e iye kae, koro mane kaka Jua Kali osekonyowa. Koro upande mar stima no to temo hinyowa ahinya nikech iyudo ka seche moko watiyo nyaka late hours. To iyudo kaka stima olal kata gimoro 2 days to ok yud kaber ahinya. Mane e wachna. Erokamano, mano mokuom pach mokuom oganda mantie sekta ni mar Jua Kali, ka bende kiwinjo mokuom ywak magin go en ni weche motimo mago mag stima, mago mag tiegruok, ka bende iwach ni sekta ni ok otho, kata kamano dwani mondo koro jolgi yore mopogore opogore mondo gimed nweng'o mari kaachiel kod mondo migi thuolo mar tiego joma moko mabende onje sekta machal koda mae. Georgia Juma Amane ripota marwa Jo Juma ka bende otua kod jopiny e kaunti ma Migori kono ma bende ochwalo duondgi kotudore kod thuon wach ma bende watuak e studio ka okinyi ma kawuono ma en Dongo sekta mar Jua Kali. Nyakore moge juon kaponi e kiriwori kodwa okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo e studio kae bende antiere kod ji ariyo ma bende wuok e sekta no mar Jua Kali. Mano Bernardo Ochieng kachiel kod Kennedy Okoth Omamo ma bende gin Jua Kali montiere gode studio kae mar mondo mi gin bende gichwala duondgi ahinya to gisani ma bende jo siasa tiyo kod wachno mar Jua Kali e sero mbulu kata e jiwo jok piny mar mondo mi olutnegi ombulu ka gichiwo singo maka kod kacha ma gibiro timo negi kaponi oyiergi kaka jotelo e yiero maduong' ma higani. Ka wadhi mbele kod twak marwa Bernard kachiel kod Kennedy, winjo duonde jopiny e kaunti ma Migori kono aka moko kuomgi osebedo e sekta mar Jua Kali kuom thuolo mar higni malach. Ka un mana kaka usenyisowa kaka nudonjo e sekta mar Jua Kali, to un bende nyaka sani nyalo nyisowa ni gin achiedh nade ma ukale sekta mar Jua Kali kata sekta mar Jua Kali ka wachako kodi intiere sekta no mar loso geche kata mekanik. Jo Migori kocho ywak ni sani ojuang sekta mar Jua Kali. King'iyo sekta mar mekanik sani bende ojuange koseoyo kata korka kori chalo nade kipimo koda kinde mokalo chien. Adier makende en ni kaka ineno jo Migori owuoyo no wasebedo piny kojwang'wa nikech king'iyo kata mana yore mwayudo godo barupe mag tich wan koda chiedh nade nikech ok wanyal yudo barupe mag tich nikech kidhi keto kari mo matin miyute kata miyude to tiyudo ka wan kod chandruok mag yudo barupe mag license wan kod achiedh nade moloyo to e Nairobi ka. Kichaki duogo korka spare parts mag mtoka, parts ma anwa oko kata mabiro wan kod achiedh nade nikech gigi onge kaka wanyalo keto line maber kata chenro maber mag spare kata mag tiyo gigo nikech inwang'o ka kanyi uso ne ng'ato gini kawuono siling 10 kiny nengo medore kichaki ling kendo nengo medore kaka sama wuoye kod ni an gi challenge nikech ne an gi ng'ama nyogo na mana ka andala koro kabiro nikech nasemiye nengo mar loso mtoka ne dweche 3 mosekalo koro koro kobiro sani to gik moko change lokruok nitiere maduong' ahinya omiyo ok wanyal bedo gi lai maber mar wuoyo kata gi jowagi mondo waketgi e yo mowinjore mondo gine ni to giwa gi gachwa bende katere kata garage ilose maber gi nengo mowinjore koro wasiko wadhi malo samoro waduogo piny samoro wadhi malo nikech samoro spare bende kanyi dhi nyiewo moro nyoro nyiewo spare samoro yudo marach midwar kere to koro ka in fundi maber be ok dikaw bila no mikete e gach ng'ato omiyo wan kod achiedh nade mathoth ahinya to ka nitiere ng'ama nyalo donjo jotelo ka nitiere ng'ama nyalo biro mang'eye ni Jua Kali ni ondiko ji kata an mawuoyo kod ni kama antiere
wan gi kijende mathoth kendo wasepuonjo ji mathoth. Kapok idhi jogo ma ipuonjo mano wabiro bire bang'e korka kori Kennedy. In kaka jalno manitiere e sekta mar Jua Kali kendo iloso sanduge mago ma nyithindo dhi godo e tich. Jomoko bende ponono nyithindo dhi godo e skul. Jomoko bende ponono nyiewo to keto mana lepgi e udi kacha. Gin achiedh nade mage mukale sani mantiere un kaka Jua Kali. Bende ojuang'u akose chiro chalo nade gi sani? Kawuoyo gi sani anyawacho ni gi sani to jwang'wa kendo jwang'wa kabisa nikech ka compare sani to gi chien kuma no ae nyore ka sani endi bit materials malo nyore ka sani tie sanduku samalo nathi sanduku modhi gi school sanduku mani uso singal fareo sani uso singal fangwen gi 500 sanduku mani uso singal 1,500 sani yo singal fareo gi 300 kama nikech bei mar material motiyogo ni malo kech kwa dhi kawo material kwa ka jomukelo materials go bende gimbe already gisel gimbe gelo sanduge ko gin sanduge to gi supply oko then wan waro nyalo loso kama betir gi to loso ka mondo itu customer biro irwa ko ko ni challenges mapek korka material kech ka dhi ka wuono itu kama bati pimo kilo tindo kilo samani kata 150 then kine ke dhi kana 180 ko ido ka chieng bei gindi gimedore korka gimedore koro customer ni kata client mer ko biro kata gun sima dwa sanduku makama kinse bei maka wuore nyu biro koro yimi nyalo lal kidan maintain customer kat nya medore bei the more medore bei customer atin ko chali mako dan motim nade nye so samida yenye ni endi ubro ka patik mar mondo menu wuono ka patik mondo tim nade ongi ko ngi chiro machielo wuoth ka gi kacha then ubro ka bei ena achiel ko mo nyalo yugo ma yuaga ni ka sekta mar Jua Kali ni bet material ni malo. To bende na diera weche malieko rema ponono jomoko sebedo kalieko ni sekta mar Jua Kali ni en sekta mar jogo moko somo. Mane momiyo seche moko ponono juangi kata ka gidhi gionge kode nikech sani wacho ni nitiere jogo ma wanyalo luongo ni gin middlemen kata jo black ma bende nitiere sekta kacha. Ma sani wanyalo wacho ni thiro ahinya jogo mantiere sekta mar Jua Kali ka giwacho ni ponono jogi onge oboko gi somo mane momiyo koro nego wadigi piny kocha korka kori Bernard. Baradier. Wan ose kinde moko chien kacha no ketwa kaka joma ni chien e somo. To king'iyo sani jogi nigi barupe mabeyo ahinya mag tijni. To kendo wawuor ni joma osomo tij Jua Kali ni e joma nigi wich kendo saidi nikech donge gongo waloso nyaka geche madongo nyaka geche kata mana mag jotelo madongo gi nitie nyaka matamo kambi loso to kokelnwa to wan waloso machakti wan waomo gari nyaka kuma bor motamore alosa kucha tikelo koro sekta ni no duoke chien kamano nikech ji ichalo iluongo ni school dropouts koro okonego in fact onego gitiek mano kabisa mano nego watieki nikech kanyo sani tinde wan gi jogo ma inwango ka nyathino kata kana en ja form 2 kata en ja class 8 to gima en ge wiye inwango ko ng'e tiyo gi computer ma mtoka inwango ko ng'e tiyo gi gik moko ma nikech mtokni masani some of them most of them gin electronic to idwa wachana ni en koro ok en nosomo nikech to electronic no to ng'e ni waya ni kimulo ka to dhi kamachielo to kimulo ma to biro ketho so kanyo onego gol to moloyo kabisa to onego beni giketnwa puonj mwanyalo dhi kata ka ng'ato dwa wamedre mondo nyithindo yud somo. Puonj ma kama iparo ni ng'awo nego bed ni keto mar mondo mi ojiw sekta mar Jua Kali gi sani. Ahinya to sani kata kane wawinjo ka ogai mar ODM no loso duche manyoro ko wacho ni onego bed ni keto yorego mag miyo jogo ma opuonjore tije lwedo. Obedo ni puonjori e yo moro amora ipuonjori e yor neno kata idhi kata to puonja maonge japuonj moro malong'o. Onego bed ni ng'ama neno ni opuonj ji e yo makare. Kennedy. Agoero kamano ng'ama no bende ng'iyo ni ng'ato obede grade machielo en wawach ni koro an wuon ka Kennedy ng'ato biro emo me puonje tich obro biro ira mondo me puonje tich to kaluwore gi
kadhe kaluwe ka kose tiyo tijno ira ma oneno ka tijno ber kobedo gi moro kaka barua moro to onyawacho ni nitiere kuonde mang'eny mag puonjo tich mag nyayudo barua manyalo ng'ato nyalo dhi puonjore aso yudo barua. Wanyalo biro kako biro ira kanyo sano apuonjo tich for some months, then kano biro samoro onge barua kikara mbe wuon kama ntigo ni ana kuanga biro akunga puonjore tich then kayudo pesa ko kadai barua adhi barua kase de barua mayudo barupa no madher register. Erokamano ahinya. Nyakore Muge Jua ng'amedo paro ni nie studio mar okinyi makawuono thuon wach mabende watwake otudore kod dongo sekta mar Jua Kali. Aka bende in ma ineno wasane nyalo oronwa ote mari e namba mar 2 Facebook kata wantiere live iyudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Anyisi ni e thuolo ni bende wabedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mar mondo mi jopiny ochwala duondgi e thuon wach mabende watwake e chenro mar mbaka oromo. Agie thuolo na dwani watudre kod reporter marwa mayudore e county ma Homa Bay, mano Ali Abich, mar mondo mi wawinje ni jo Homa Bay to wacho ang'o kotudore koda sekta ni mar Jua Kali. Ali Abich, kenyalo winja okinyi makawuono Homa Bay ochiew nade to jo Homa Bay wacho nang'o kotudore koda sekta mar Jua Kali. Ali Abich akiwinja okinyi makawuono Homa Bay ochiew nade thuon wach mabende watwake studio kayo tudore kod dongo sekta mar Jua Kali. Jo Homa Bay wacho nade kotudore kod sekta makama. Sekta mar Jua Kali na chiel kuom sekta go komonde koro were mathoth mokalo makinyalo ng'iyo toka kaende na oka ojende kana jogo eko mantie sekta mar Jua Kali dhi nyime kod chenro mag tije garage road ma Homa Bay kandi ma kawuono udago kod gi mbaka kaluwore kod tije mag gisebedo ka gidhigo nyime garage kandi ka en sekta mar Jua Kali en achiel kuom sekta go eko mondiko oganda mathoth mokalo e county ma Homa Bay kandi ma bende osebedo ka ogeno yuto margi kaluwore kod tije mag gitimo motenore kod sekta mar Jua Kali kandi achiel kachiel antiere garage maduong' mantiere boma ma Homa Bay kandi kama odago mbaka kod jogo eko mantiere e sekta mar Jua Kali wang'eni to gin gigo eko midhiro mage kale kaachiel kod kit dongruok mag gombe onego bed ni ichwalo negi mondo chenro mag dhigo nyime e sekta mar Jua Kali kandi omedongore mondo giyud kaka ginyalo konyore godo kaachiel kod bende gero uchumi mar kaunti ma Homa Bay kandi achiel kachiel kod achiel kuom jotelo mar mosebedo ka tayo garage ma Homa Bay kandi modago kod mbaka kaluwore kod twak ma wan go kawuono e Ramogi TV ma en dongo sekta mar Jua Kali machiegni biro chako gi nyingi ting'iso ni nyingi ng'andi to en tich mane mitimo e sekta mar Jua Kali ma intiere boma ma Homa Bay kandi machiegni. Nyinga iluongo ni Johannes Otieno Rao. Asebedo kaka ke jatelo kendo jagoro mar Homa Bay Jua Kali sector at large. Atimo motor vehicle wiring kuom ndalo mathoth masebedo kae. An kaka jatelo makae kata kaka achiel kuom jotich wantiere gi chenro mopogore nikech Jua Kali ka ok ni wabiro mana mondo mi walos gari kende, wabiro mondo mi wapuonj the youths ma join the sector mar Jua Kali mondo gibende ging'e tich giyud kaka gikonyo ngimagi e ndalo mabiro. So iyudo ni most of our youths kawuono ok yud opportunity maber mondo gipuonjre tijni nikech okawo thuolo malach to kendo nong'no samoro gi jabedo nikech kake gibedo supported mondo mi gibed ni ginyalo bedo ndalo mang'eny kage yudo kata gimoro ma de gikete gi seche mowinjore samoro onge nikech king'iyo sani yo mar uchumi tich odok piny ma kenyalo ng'iyo around kae tich ok ng'eny seche ma tich ng'eny ok inyal neno kata kwan ji dar very busy gitimo tije mopogore. Koro sani kata kae ing'iyo wantiere gi dok chien mang'eny. Sani kata mana joma nyocha timo cleanliness around the Jua Kali garage line kae nenore ni gi downplay their tools. Samoro gineno ni koro chudo kosebede yo makare. Kawuono kiwuotho along the Jua Kali ibro yudo ka the sewer line is very bad o kethore. So nitiere chido. To tabu maduong' kabisa ma wasebedo go in the entire Jua Kali kae en tabu kabisa mar yudo kama watie. One somehow double tax. Kechi yudo ni a place machalo kaka kama ma en land mar ng'ato.
the notice nosebiro mondo mi wadar wayae ka. So penjo mwasebedo godo ni ka wadar wayae ka to wadhi kanye. We have addressed the county gi jok motelo nwa idara mopogore opogore. Some are very negative answers mimiwa. Iyudo ka ng'ato konwa ni ndalo mane wabiro ka ne ok wa involve gi. So once nigi dwaro ni mondo gi reallocate this lands for other development, moko ningo wabedi ka nikech gineno ni samoro tije mwatiyo kage Lilo Town to kama giterwa precisely wase demand mondo wayud kamoro. Bende kaka jogo eko masani koni ya sekta Jua Kali ka beneno ka sirikal obed mar county kata mar mamalo seketo kenge makara mar konyo e dongo sekta Jua Kali masani kronde ko ganda mathoth e piny Kenya kaendi. Ok one directly involved. Waneno ka somehow we are neglected. Giwe wachien. Ingeni okang kata migao miketi godo machiegni nyiso ni in ga representation e gima dhi mbele. Wan kata mana public participation gi. Onge achiel kuomwa ka manyalo dhiye mondo mi waket ywakwa. Ng'eny ywakwa giwinjo mana kaka sani neno kaka sach siasa ubiro sani. Ibiro bika tipenjo wana ng'oma udwaro ng'oma uremo. Immediately ka giseng'eyo gima wadwaro ga ng'oma waremo, they promise us to vote for them, but in the end of the day they neglect us like. Bende Joyce an ka kod achiel kuom joma tiyo Jua Kali biro chawo gi nyingi ting'o sani kaka sekta Jua Kali Homa Bay kandi bende no ka oseketo lwasi makare maneno ni chenro motimo e sekta Jua Kali kokonyo dongo chumi ka achiel kod un giwegi joma tiyo Garage Road kandi. Okay, gi nyinga iluongo ni Timothy Odhiambo, an chairman mar Jua Kali sector, to kamwa tiye ni pok wabedo gi support maber mar county government because ginegiletwa. Pok wabedo gi support maber ka from county government. Achiel, we lack clean water in the Jua Kali sector. We don't have toilets in the Jua Kali sectors. And Jua Kali sector ka emo employ many people. Wapuonjo ji mang'eny ka. To wakwayo ni mondo county government obed kodwa achiel ginega ginyalo konyowa. Currently we don't have land for kama wanyalo time Jua Kali nikech kuonde ma wantiere gin lope ji sani gisechako gedoge. Koro kwa ng'eyo kuma bro dhiye gi joge watemo wapuonjogi. Kwa tiko sani na ukajo siasa wuotho kendo gichiwo singo mopogore opogore anyano e sekta Jua Kali. Un kaka joma nitie sekta Jua Kali ang'o ma dugombe ni otimnu manyalo miyo ngima wuodhe kare mopogore kod singo ma josiasa osebedo ka golo samoro gichop gi bang' ka gisechopo ofise mopogore miyierogie. Wagombo ni county government mabiro donjo obiro manyne Jua Kali kamoro lo kamoro kama gibiro bete ma ok nyal riembgie. Erokamano. Joyce manone waneto kachiel kod jo manie sekta Jua Kali e county Homa Bay kandi ka giwacho chandruok kata midhiero moko mosebedo ka yudogi e tich masani koro gidhigo nyime kiwinjo ka giwacho ni kama gitie kandi lo mar ji giwegi magisebedo ka giyudo chandruok mopogore opogore ka achiel kod koso gige tich ma samoro ginyalo tiyo go e bero ngima ka achiel kod bero ngima rowere mathoth masani kod donjo e sekta Jua Kali ka mondo gilony maginyalo konyore godo e ngima gi mapile ka pile. Ka kamano te duoke studio mara makmana ka ingi penjo Joyce. Mana inya alia bicha onge kod penjo mora mora kalure ni jogo mantiere county ma Homa Bay kata Jua Kali mantiere county ma Homa Bay ochwalo duondgi e yo makare. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi Jua ng'amedo paro ni e studio mar okinyi ma kawuono thuon wach mabende watu wake otudore kod dongo sekta mar Jua Kali e pachoka, sekta mabende ondiko ji mathoth ahinya e tich e pachoka. Joma thoth ka achiel kod familia margi yudo yuto gi mapile ka pile kowuok e sekta no mar Jua Kali. In bende mineno asani anyisi ni nyalo tudri kodwa e Facebook kacha kama yudo wa live, yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma in Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa gisani okinyi ma kawuono. Absalom Alago oro ote mabor ahinya kae mabsani wacho ni sani jo siasa can promise you heaven but with the ground eka in gi okine kaka eka in ine gik ma Jua Kali kale ma e sekta ma ondiko jituri to jo siasa
any electioneering season comes with promises ma cathedral. Lero kamana inya owacho ni gidwaro ni government mang'iyo maslahi margi ni gibende gi exist and can ensure that they get loans at a cheap rate interest without any conditions kata moket e hola makamago. Ero kamana inya ote machielo Willis Makaroga wacho ni wach Jua Kali gi wek donjore nikech gibiro keto ne ji chike matek manono chon negi time ang'o masani koka gi paro. Ero kamana inya nyakoro mugi jong pod aboro medo somo ote mabende ichwalonwa ka wadhi mbele kod chenrowa machalo kamae mar mbako romo. Kabende paro ni nie studio mar okinyi makawuono ntiere kod Bernard Ochieng ka achiel kod Kennedy Okoth magin jogo mantiere sekta mar Jua Kali e pachoka. Kawadhi mbele kod twak marwa Bernard ka achiel kod Kennedy. Injo ka janeno moro kanyo wacho ni Jua Kali onego beni imiyo thuolo mar yudo hola eyo mayot maonge interest rates manimalo. Nyaka sani wanyalo wacho ni sirikal boseneno ni uyudo hola makamage yo mayot kose oyo to ere kaka usebedo aka uneno ni kato bedo ni otek to pod utimo kinda mar mondo mi uyud yuto mapile ka pile. Bernard. Ero kamana ahinya. Wach mar yudo hola mondo wa riemb godo tijewa mana achiel kuom achiedh nade mosebedo go. Inyalo kata wuotho di 100 kamoro achiel samoro idwaro mana kata mana hola mar pesa matin. Kawacho gi kaka an kinde moko na dwaro ni mondo wamed ohala no mondo obedi modhi malo matin mondo kata ka kelo na mtoka ni to okakwai pesa matiyo go in anatiya to kibiro to yudo ka gachi oserumo amimo na invoice to koro hola ni ok wanyal yudo. Wasetemo dhi nyaka bengi tikuongo ing'iyo ni un ng'agi ni koro miyo wakwayo ni kata mana ang'o momiyo mae timore kaka iwacho ni ing'iyo ni un ang'agiri ang'o momiyo mae timore? Aparo ni ging'iyo labda yuto wa kamoro ni piny koro mondo gimnyisi to nikech kata sama idhi dwaro hola no ging'iyo ni ang'o ma in go minyalo kata chungo in case emomiyo watemo wacho kanyo endo ni kane ginyalo ketonwa ni wanyalo yudo hola moro maonge kata gima osiro nwago bende pod wanyalo mana duoko pesa go gi chuny maler. Omiyo kiket Jua Kali ni giduoko wa piny ahinya kata gichayo wa e yo moro nikech kanyo endo konyo ji mang'eny nikech nitiere kawacha dier makende nitiere kaka wanyalo luongo no chawa in a way ma kata kidhi kamoro tinena ni ng'adi in ok nyal mi pesa idwaro 100,000 100,000 en pesa matin to kikawe mondo ikete tich moro to bi yudo kata mana 20,000 moro ewi inwang' ka bedo mapek nikech kamoro ng'ato ok bi duoko pesa ni kamoro pesa ni onyumore ing'e ni mano bende nitiere. Koro nego ging'iwa maber mondo wayud kaka ji konyore to ka ginyalo timo mano to ji mathoth kata mana ji mathoth ahinya nyalo bedo gi dongruok nikech dongruok na ma ji dwaro. Ero kamana korka kori Kennedy wachni mar miyo Jua Kali hola bende sirikal oseneno ni uyudo hola yo makare kose pod uyudo pek kata bedo ni utema ahinya mar mondo mi udhi mbele kod tiju uyud yuto weyo makare pile ka pile. Korka hola to sirikal nyalo chiwo sekta ma Jua Kali kaluwore gi section ma intiere nikech kata insan kami beteni tanku we step one by one idhi ni miala loan pesa kama mami ka ok idhi gi documents magi mobedo approve ni an ng'ama kama abedo registered achulo KRA ong'eya gi sirikal adwa loan adwa upgrade go business mara. Gima sirikal onego let Jua Kali en gimoro achiel. Jua Kali en ng'ama ber kitamba Jua Kali en ng'ama ber kikonye sechego to kidhiri mondo mi kony to neno gima kaka pek nikech sirikal bo miye loan omi loan nigi terms ge condition miluwo mondo bende chule bit by bit mondo mi tieke. Jua Kali ni en wuon okawo loan samoro bune chule okadho nyaka goyi penalty de wana rier koso goyi penalty to bone ne sirikal chako law rekode
Iwinjo. Sika lauri kodi, to kolare kodi, no ero, olare kodi, kadwa gem chik bede moket ne momno man pesa mo tunade. Odwoki. Mana umine ng'eny Jua Kali neno ni ok nyal migi loan nikech ka ng'at samoro no yawo kata ka ng'at samoro yawo go sendui kanyo ariyo kata mar ng'at los kata majiko gimo kanyo ero to en ng'at achiel. En ng'at achiel. Ng'ani enena kaka en no ma koyudo kawuono e kodhi got. Kokoso bende en kama en kamano. Kora gima nyalo haji Jua Kali. Joma Jua Kali. Wakuongo beduru kuongo register iyawo gimoro kati Jua Kali yasini Jua Kali lakini bedo kamitino kaidino bedo registered. Ero kama na mane jip minyalo miyo Jua Kali gibede gi kumoro ma obedo registered maponono kata kodhi manyola kacha to nyalo yudo yot yudo to giye gino momiyo bende wabago twak machalo kamae mar mondo mi wawinje ni Jua Kali to dwarango un udwarango mar mondo mi okonyu godo mar jiwo sekta mar Jua Kali matiende ni chon Jua Kali ne kata sani Jua Kali ondiko ji mathoth ahinya tich to sani wanyalo wacho ni ponono sekta nok dhi yo makare nyalo bedo ni kaka ojuang to Jua Kali dwarango ang'o mudwaro kata bedo ni josiasa biro nu kod singo mopogore opogore ka sani bende Raila wacho ni kaponi oyiere to biro neno no kete tim gino mar recognizing prior learning policy mar neno ni opuodh jogo mantiere kod lony kata bedo ni ok gidhi e somo udwarango mar jiwo sekta mar Jua Kali Bernard. Adier makende sekta mar Jua Kali ni namba 1 wadwaro kaka dwabede gi jotelo mowinjore manyalo winjo ywak Jua Kali. Mar ariyo ka gisemiyowa jotelo nitiere tools moko ma pod Jua Kali ok nyanyiewo kaka for example e garage mantiere wadwaro gik moko gimoro machine moro miluongo ni computer diagnosis. So diagnosis machine ni Jua Kali ma Jua Kali real ok nengone ni malo to koro kanitiere kaka minyalo miwa go kata ka gibiro e industry no mang'eny tisiemo ni kidwaro computer diagnosis mondo iti godo tinyalo dhi kawe kata e yor hola ineno inyalo dhi kawe kata e yor hola koro ichulo mos nikech en gima chulore nikech once nakete mtokani to pesa nyaka ang' imiya eka ginen en gima nigi pesa gima generate okelo pesa ne owuon to koro since ni mondo wachop kacha chamo ok wanyal chope mondo wayud gino to jotendwa masani wuotho kawacho ni koyiera kako timanade to ibiro weka koro waketi jogi osebedo kawacho higni mang'eny koro wakwayo gi mana ni ng'amo yier modhi obedo kanyo koyie to giketnwa gigi tools mondo bednwa mayot kata yani kaka wanyalo yudo gi mayot kaeto hola wayud kaka wanyalo yudo hola bende hola no kaka jabadhe osiepna ni owacho siasa mowuok oko mawacho dwa ng'iyo idara mar Jua Kali kuongo ng'ino bet materials mondi kang'io material no eka wan be wawegi wanyayudo matin to matin mayudo no endo wapogore kodgi bende nikech wang'e ni kayudo matin idhi duka ing'iew kibiti ing'iew chumbi ichulo osuru ka material beche ni malo ma ino wuon kata koro chop kata ida kaka dai usimbe tami yudo ka wan gi pek korka material side material no kende pek miyo to kodok korka usuru bende unene pek mora nikech awinjo ka ng'ato ochwalo ywak mare county ma Homa Bay kata kutudore kod usuru ma bende juogo jogo mantiere sekta mar Jua Kali usuru mijuogo uchalo nade to bende untiere kod ng'ur mora ewi ochumi makamano koseoyo Bernard. Yes, wan kod ng'ur nikech usuru jo sirikal omiyo usuru mamalo ma samoro hinyowa. Kiwacho ni usuru mamalo ma hinyo en kiwango mane? O kata mana kwadhi ka nyakal kochakore license wan gi pesa mwang'ado license. Samoro nyiso wang'ado license pesa mang'eny nikech kaluwore gi kama intiere. Samoro in gi kamoro pap mabet duong' koro gineno ni in gi kama duong' koro ni ng'ado license ma pesa ne ng'eny. Then usuru mawuok e spare parts mag mtoka usuru mawuok e gimoro amora mwanyiewo kaka sani gik mwanyiewo rach kabisa rach chuth koro nego kar usuru kanyo onego ng'i maber mondo losnwa koro ka kori Kennedy usuru
to serikal onego ng'i no rate mar osuru. Nikech rate mar osuru no kaka wan sekta mar Jua Kali ohinyowa kam samoro. Nikech nya chopo ma ka in owuon ka koro uchup samara chudo tido ka pesa midhi ma ichulo kacha ni malo mo kep compare gi miyude ni mari beti yudo ka koro ibet abitin piny tido ka bet ma dhi kucha bet ong'eny koto ne nyalo punguso na rate mar osuru to beto yudo ka wan bende onyalo fungre matin. Ero kama na abende ne wayudo thuolo mar winjo kata mar winjo pacha jodak e county ma Nairobi kae kotudore kod wachni mar dongo sekta mar Jua Kali e pacho kae kaluwore ni sekta ma kamano en sekta ma sani josiasa wuok oko ka bende gichiwo singo mopogore opogore mag gigo ma gibiro timo kapo ni giyombo e yiero maduong' mano mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 ka wanyalo mana winjo gigo ma bende jodak e boma ma Nairobi kae nowacho kotudore kod sekta mar Jua Kali. Bech mwandu mwatiyo godo osebedo kani malo nikop gibedo charge makata scrap bedo charge VAT. Gima dwa gombi ni bech scrap go kik charge gi VAT. Off cards bende kik charge VAT. Nikech VAT no kokete wiye to miyo ka kori dhi loso material midhi uso kato bed sanduk kato bed wheelbarrow. Kidhi use to miyo be ibedo ni malo ma ok inyal konyo. Wan wategemea scraps partly ma wadil godo gi products wa. Koro bing ni scrap lor kore judo ni dhi nyiewo material ma beche tek alafu gimigero cost ne bedo high to they use be at a low price. Idea ma the former prime minister okelo no en idea maber manyalo konyo Jua Kali. Nikop jite ok nyal dhi e school. Nitie joma reme class 8, nitie maleme 12. But sector ni osebedo ka absorb dropouts to gijomo gi class 8 kendo ging'e tijegi maber kabisa. Kulingana na hiyo ujumbe nimeshukuru sana kama serikali yenye itakuwa inatushughulikia. Juu hata ukiangalia siku hizi bei ya bidhaa imekuwa juu sana. Kalure ke paro mande jakomo golo Raila Amolo Odinga en paro maber kendo paro maleo. En paro manyalo ting'o jande ma ka Jua Kali ka wan kama mondo wachop stage machielo. Lakini kalure gi chieng' ka osebedo chien kocha tich osebedo matek. Yudo ni watiyo matek lakini pesa to onge go. Kaso kwa doki gi Jua Kali gi mage masana ko jande mang'eny sani donje Jua Kali ka. Mago mana paro mar jodak e county ma Nairobi kae mago jodak matiyo e sekta mar Jua Kali aka bende sekta mar Jua Kali ne makonyogi e yudo yutogi mapile ka pile. Nyakwara Ramogi jonga ng'isi ni nyalo oronwa ote mari e namba mar 2-6-000 Facebook kacha bende wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE ka an bende nyalo tudri koda achiel kachiel kokalo e Facebook page mara mar Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Akasomo kendo moko kuom ote ma bende aneno kosedonjonwa kae. Robert Karuga Onyango mano jafwambo marwa mar RMS kae wacho ni Amos ne executive mechanic mare mano Bernard Ogola ko wacho ni otimo tich maber ahinya ka Amos Bernard. Ero kama na nya ote ma bende aneno ka donjonwa e namba mar 2-3-6-000. Okingiso nyingi but iwacho ni by now politicians can promise us everything to be famous, but what they get when they get into their office they fulfill nothing, so let them not give us fake promises. Ero kama na inya an osito margi Sungu kod Avin ananeno ni jotelo mawan gogo e mohero propaganda mang'eny. Ero kama na inya ote moro kae bende aneno komiya nyiera ahinya to bende adwaro ni uchwale pachu kotudore kod ote machalo kamano. Akinyi owacho ni en Akinyi tija Jua Kali. Owacho ni Jua Kali to ber kendo tijgi be nigi yuto maber to ka giseyudo pesa to mon ema gipango mana ka gi ka. Be nadiera kosen oyo ma en pach Akinyi ma bende ochwalo ywak mare kaka ng'ama mama ni unjo Jua Kali uyudo pesa mang'eny to pesa makamago ukethe yore moko winjore. Kennedy. Awinjo gima Akinyi wacho. Ing'e ni tang kwa mano pache ka golo pache. Kaluwore gi awach ni chuo pogore. Kaya chuo chal chuo pogore. Kitanda kaka anu wuora pogore gi mang'eny. Ma kata ng'ata yambi. Nikech samoro nyayudo pesa samoro kaka chuo kaka koro chuo wacha ati drumo kaka chuo jaodeno. Samoro podonge gi mahitaji mang'eny.
konge mahitaji to bo chuno mondo mi dhengi joma welo ma minego to bai gi sama anti sani ma wuok kodi nendi kwanyero pesa to moko dhi poge mpango wa kando moko dhi kao ke dhi kure mano chalo gi mano ok ng'ij mukeli o manyo wanga konyo machuo mara ki yeti mi advice matin kidogo wajo machuo oikuru kao pesa mar ringo go kadhok morwakne joke ng'utigi mine nitie to iki bedo gi ng'amiso nyombo rieri ter gi odi mondo mi pesa mikethono investo kamoro kinyo konyi kiny mok ni kaw pesa kiny in koni kiny in kure then after all ka pesa no sumo ni chako neno ng'ame mi pesa no bende koro kiai ongiga kwenda huko koro gima akinyo wacho no yes jokali pesa to yango jokali pesa to ntiere koro luwore gi wich ma ng'ato niko ero kama naenya korka kori Bernard kapok adhi e penjo machielo ma bende antiere godo kinyalo mana chwalo dundi matin ahinya ebi penjo makamano kata ote makamano ma bende ochwalno adieri makende Jua Kali pesa nitie nikech en pesa ma pile pile ma kiriwe dwe to nyalo bedo mang'eny lakini mondo yude pile pile na ma samoro bedo challenge lakini akinyi gima wacho no mana adier makende nitiere joma nigi mana kaka osiep no osewacho kionge gi mahitaji kionge gi weche mochuni ma imiyo ni nyathini oleo skul to in to pod ikawo moko itero kuma chielo tapani mano ok wanyal dhi maber kaka oganda koro miyo wan bende okay joma mine ko bende nigi rights magi ok anyal kwer ni koro jomoko ok tim gino timore mang'eny to dwani mondo kata kong'eny to dwani mondo waduoke piny ero kamano ka wadhi mbele kod twak mar un kaka jogo mosebedo e sekta mar Jua Kali kuom thuolo malach kwachako korka kodi Bernard kendo bende isetiego kata isetiego ji adi mar mondo mi gin bende gibed kata giyud lony madwarore e loso nyamburko kaka in jalno maloso nyamburko kata mechanic isetiego ji adi to ikinde ma itiego gi bende tiere pesa moro ma gichuli mar mondo giyud lony makamano kose itiego gi atiega e yor chuny maber kaeto gin bende giyude kaka ginyalo yudo yuto margi to e kinde ma itiego gi bende itemo mar yudo kata ng'eyo ni oponono giyude kata oboke moro ma ginyalo dhi manyo godo tije kunde mamoko kamano ero kamano ahinya kuom penjo no kanyo en penjo maber nikech e sekta ni an asetiego ji mang'eny mathoth kabisa ok apana nyalo kwano kaeto ber tijwa ni samoro kisetiego ng'ato to onge kama odhiye pod onge gima odhiye adong kode kata sama wuoye kod ni workshop mantiere joma tiyo kanyo gin joma wagolo ko onge gima ong'eyo to biro ka mwapuonjo mong'eyo makoro tinde gin e funde kendo wachulogi ai mar ariyo joma wapuonjogo bende nitiere joma chudo nitiere fee mwakawo wanyalo mano tok dang apandi mana adier makende nikech ing'eni en school ochalo school then gima nyalo wacho kendo ni sama watiegogi wang'iyo negi mbele ok wang tiegi atiega mondo kae to ka gisetieko to wawitogi e ndara kanyo wang'iyo negi mbele kose somo kose bede workshop makoro tinde waneno kong'eyo to waterogi wabuk negi wachano negi kaka ginyalo timo penj at least ng'ato kochakore kanyo gibed ng'ato bede gi barua ok obed abeda ni en koro nyocha tiegore Jua Kali kaeto koro en Jua Kali kamano pana nyaka ng'ato bede gi barua moro manyiso ni otiegore to wang'iyo gik mang'eny seche madwa kawo nyathi ng'ato nadwa tiego gik mang'eny sana wang'iyo kaka ochal gi kaka kosedonjo kanyo bende wang'iyo ni to be obiro timo magi macha gi macha nikech wadhi as far as ng'iyo ni to bende sama osetiegore ni osechako mulo pesa ng'ani oromo koso pok koromo kata kendo an atiego nyaka nyiri I'm very proud nikech an nyaka gi nyiri matiego masani nitie moko mondike kambe madongo ma amora ahinya kuom mano to koro moko gi bende watemo ni sama oseng'eyo tich mosechako mulo pesa no watemo ni mondo at least obede nyaka gi ode nyithindo machuogi waketo gi machiegni wawacho ni in koro waneno ka koro iseromo koro
dware ng'ati bedgo nyaka nyiri be kamano. Kamano korka kori Kennedy isetiego ji adi e kinde kata e kuom thuolo ni tema bendi isebedo kaka jalno maloso gik moko kata ine sekta mar Jua Kali kendo iloso gik moko kitiyo kod mabati. Isetiego ji adi mar neno ni mako lwetgi kata iseyawo thuolo mag tije marom nade nyaka sani ka wachore ni sekta ni mar Jua Kali ondiko ji e tich mathoth to bende okonyo e yawo thuolo mathoth ahinya mag tije ne jopiny. An korka kora an kaka asepuonjo dhano nyithindo asepuonjo nyithindo 7. Asepuonjo nyiri 2 kaachiel kod 5. Makata sama ineno ntiere kae nitiere jomoko 2 mapuonjo sani gintiere site kamoro iluongo ni Kamulo gine tich kono. Koro sama apuonjogi ni endi iyudo ka ng'ato samoro biro jomoko neno ka gin koseng'eyo timo gimiluongo ni fitting ne to iyudo ka ng'ato ringo ei odhi kapok owe tich maber. Sama iyudo ng'ato be bedo kodi mong'e ni yawa anto atim gini ma ka koro kata adong' kenda kata nyalo weye site kanyo moti ma wuon tich client appreciate ni tich ler. Mano en ng'at ma kata koro anyisi na ratego koro sani koro iromo koro nyalo wach mani koro imbe ko nyalo yudo client moko 2 3 moko goni simu bi tim quotation tim ABCD tido ka inyalo chiedho ngima no wuo. Nyiri be tiere kamago bende masepuonjo moseng'e tich kae to korka wawere kodgi moko be odhi utegi moko bende oya kuonde mag tich magitiyo kaka wuono. Koro ayeno ni puonjo ng'ato opuonjo kaka joma osepuonjogi pok aneno ng'ama a charge. Erokamano ahinya. Akawado korka kori Bernard kaka ini wacho ni e kinde mani chako bedo jalos nyamburko kata mekanika e pacho kani kuongo mar mondo mi idhi kacha ineno kaka tijno timore kuom thuolo mar higa achiel mondi eka ikalure ni nen gino mani gombo ekidhie kar tiegruok kacha cha. Tiwacho ni nitiere cartels moko maponono nitiere kata gisomo to gionge kod lony madwarore kaka insani nitiere kod lony magama to jogo ema ponono imiyo kata orak madongo mar mondo mi oti kose migi orak makamago mag timo tije madongo to gidhi manyo joma ni pinygi ema koro gikelo to tiyonegi tichulogi pesa matin. Weche machalo kamagere kaka inyalo tiek e seche mabende idwa dong sekta mar Jua Kali e pachoka. Kamano timore adier nikech inwang'o ka garages mabeyo jomoko kata mana kuru ko madake kacha inwang'o ka ji oyawo garages matindo tindo to wan ko wasewuotho mondo wayude orage madongo dongo kaka wan jomong'ere nikech wan recognized nyaka gi sirikal wachulo VAT and the rest. Inwang'o ka ino kinya yudo tijno koro wakia ni emomiyo chako ka wacho nende ni kokelnwa ng'ato maber manyalo ng'iyo sekta ni mochung' ne sekta mar Jua Kali nikech industry ni duong' makata komiye minister mondo chung'ne tapani nyalo chung'ne maber mondo koro ging'iye kata mana tije kaka tije for example mag insurance. Inwang'o garage moro manyo ng'ato biro to seketo garage moro kanyo mathin en oyudo nyaka tije insurance to in misedak kanyo isewuotho gi barupe wan wasewuotho gi barupe matinde waweyo koro miyo wadwa ni mondo kony gini to time yo moro mongwana mowinjore mondo jomoko ji duto mondo oyud gini kae to jomipuonjo tich wan kod ok wadhi maber ahinya e korka puonjo ji tich nikech inwang'o ka ng'ato biro to mulo tich higa achiel to kosemulo tich higa achiel to ni mano koro oseng'eyo. Nyithindo nyaka puonj tich kaluwore gi kaka tij mechanics dwaro nyaka tim tijno not less than 2 years mondo ka koro gibed jomoit wapuonjo gi tinwang'o ka ng'ato ringo kaka osiepna osewacho ng'ato ringo nikech osemulo gimoro mathin koro kae to gidhi gichung' kamoro koro giloso gech wapuonj jogi tich e yo makare kaka kara kibiro to higni mwawinjore ka nyaka itieki mane ka koro wagonyi ni mondo idhiyo to ka ok ichung' gi mano adier to mano ok ikony nyithindo. Kamano. Erokamano Kennedy korka koria kaka imbinde uneno pek machalo kamano akalure ni intiere kod lony ahinya mar adiera mar timo gimoro to ng'ama chielo maponono onge kod lony ema tiyo kod yore moko maling' e yudo rak moro kata mar loso gimoro to omanyi ikonye tich to in to koro chuli mana gimoro matin. Agora kamano gimene wacho no en gima nitie madhi mbele kata sani nikech mondo machop kaendi en coordination to ibro yudo kasa motich matiyo inyalo neno ni Kennedy to invest pesa mang'eny
mang'eny. Then kane piny uru kawuono ji makawuono mondo mi yawo dim chok kama studio kawuono ji makawuono irado ji mang'eny. Irado ji mang'eny sama irado gisipi moro openji ni nitie moko ma madwaro inya ng'e na ng'ama loso ni onya koro gima luwore jogi ndi gin gima iluongo ni brokers. Brokers gi emoseketho tich mar Jua Kali. Kech odhi orado client to quote kata over quote tich then kubiro iri kata nyaka jo lwedo moko jomoko mo drop outs to wachi bwana adwa time gima kama to nyalo time bi tungani time kosa time tungani bu deal go per day wa wuondre ni obiro iri in client mare to yudi kosa tu wuoyo tu agree pesa wundi kata chul ibya mi ekti ku tikuni kata tu mi revision marot to nyati ne odno 1.5 to biro nyathi moro mane drop out moringo kata kuoma kata ngiro wadwa ni tido kata thino ditimo ne gino at moderate quality moderate quality ok bi yego ino wuon ketidwa high quality kalure ge price migol kanyo emanyo jok makaka koro wan mon mos bedo gi lony mari motimo kechwan lony mari motimo ko biro ira ni kende adam timo kama ta biro timo ne question mano ko compare question mara ki mar nyathi moringo wecha to yudo ka mar bet ni mal koro yudo ka tich kethore ok dhi maber ko yudo ka en tije obrok to chama ng'eny moloyo ino wuon mitiyo gi luchi ko yudo ko wan wegi wahinyore nya expect ni tich maduong' tino kitimi tieke yudo ka gigo ne at then yudo ka alfare pok julot odoka lumel pagare odoka lumel alfabere alfauchiel pok julot nyithindo dhi school tijo secondary tijo primary ibitiyo gi gari public vehicle ok idhi nyalo mano mine ka koro sida bedo ga ni kapo ni brokers nya bedo maonge e power man tima Jua Kali ni to ngima unyalo bedo maber ngima unyalo chore maber kiti ng'ato ko ibiro dare kira ti kibiro ti dhi rado kod ng'ama timo gicha practical wange wang to maki biro yudo broko maki kucho keli samondo die kwana kama ni nge kama ogo idhok maler maimbo atni ya ajuru male wachni obedo god pinto suki kose suki tidonje box ne ero kama na enya osito margi sungu kod avina jakakelo wuod nyakweri bende wacho ni kata jochwe par akowuok nyora kod kabuta bende mana Jua Kali koro gin bende manyne gi uru gi kuma pare gigo nyalo timo mondo giyude chiro madwarore ero kama na enya kuom ote machalo kamano Jua Kali to ng'enya kata otimo onewe pacho kae kendo gitimo tije mopogore kata kamano wantiere kod geno ni sirikal biro temo jiwo jogo mantiere sekta mar Jua Kali nyakore mogi juang adwa ni wachakwa tudre kod reporter marwa mayudore county ma Mombasa mano George Aoko mar mondo mi wawinje ni George Mombasa to wachango ko tudore kod thuon wach mabende watwake studio ka George Aoko kinyalo winja ichiu nade Mombasa kono to jo Mombasa wachango ko tudore kod sekta mar Jua Kali George kinyalo winja Ero kamana hinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono twak mar wach Jua Kali bende nachiel kuom gigo ma jogo modak e kaunti ma Mombasa ka koni gin bende gidwani gigole pasgi to chutho king'iyo ni kwana tamalo mag joma ng'eny e pacho kae ndi gin mago manie sekta mar Jua Kali kata kamano kama antiere gi moko kuom jogo manie sekta mar Jua Kali adwa mane giwacho ni to ang'o ma giparo ni onego beni itimo mar temo bero sekta makama machiegni ahinya chaka gi nyingi tinyiso ni to in itimo ang'o an iluonga ni Tombo Yogana ane construction Jua Kali shida mwayudo en ni shida ang'o challenges ang'o miparo ni onego beni itimo mar bero sekta mar Jua Kali sekta mar Jua Kali onego bed ni sirikal ketonwa kar jok motiegi makopo ni gigolo tenda to Jua Kali bedo nafas magidhiye kaka an achiel kuomgi ana yudo tiegruok mag technical an gi craft certificate to konya yudo tich middleman okethonwa tich koro koyo sirikal ni mondo
oketnwa kama wan bende ginyalo miyowa nafas marwa mako gigolo tenda to wan be watero tenda nikech wan an achiel kuom jok man gi barua but ok anyal yudo tenda nikech middlemen. Koro wakwayo government mondo oketnwa kamoro mwanyalo dhiye watero papers wa to wayudo tenda. Erokamano. Erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo bende chakanda chaka gi nyingi tinyiso ni to ititimo ang'o? Yes, an iluonga ni Jared Otieno. An fundi mar wuoch Mombasa kae. Ambe nadhi technical natieko higni 2 ketera technical. Koro wan gi certificate. To gima pek manie timore Jua Kali kae. Jua Kali bedo matek nikech waonge pesa. Gima wanyalo yudo tije samoro ionge pesa mitimo go tije. Koro watemo kwayo sirikal madonjo manyien koyie ma bro donjo dwe mar 8 koyie ong'iye Jua Kali wanyalo yudo loan wanyalo kawe bank mondo Jua Kali sekta odhi mbele maber. Koso pesa momiyo wayudo ni Jua Kali ok timre maber. Kenyo lech to wan go maber e piny kaka pesa. Koro gima wakoso en koso pesa. Erokamano ahinya. Wayude ng'at machielo mabende ni e sekta mar Jua Kali bede kae to chaka gi nyingi to inyisa ni to into itimo ang'o? An kuom nyinga iluonga ni Kilio Nairo. An e sekta mar Jua Kali ka mae tija uneno kipenj gima timo. Sekta mar Jua Kali ni en gima ne Jaramogi manochako. Tamor ka koro wuode dwaro inua sekta ne kabisa. Bang' kane joluo sebedo gi tabu kane wasepogore gi sirikal. Mae kama ne Jaramogi dugu kono ano mag lweto 2. Gino osekonyo oganda na maluo omiyo uso lo mathoyae onge dalawa maluo. Koro sani ma wuod Jaramogi dhi donjon. Ong'iye kamuketo wa. E Mombasa ka ane chairman mar Jua Kali sekta. Maka okidwa jiunga koda tibiro dong mabor. To kwang'iyo waneno ka noloso dwaro no tem bero sekta ni in kaka chairman mar Jua Kali paro ni gin areas mage monego beni omulo kata otem bero. Areas manyaka ang'o kale ng'eni gini koka wadhi yude. Mawe maber jatelo lando gini kapok ochopo. Mondo wan oganda wa maluo wasebedo kwa donga chien. Wabedo gi groups makata ka pesa biro wuok e agulu moro mabiro ne Jua Kali. Ok ni dware individual. Ifoma group ekiyudo gimoro. Koro mane momiyo jakom ne wacho no gini mapema. To oganda na maluo e Jua Kali ka kidhi Rwanda, Somalia joge wa emeka dhi tich kuonde go. To pesa michulo wabe duni mok nyal golo wa oko. Iyudo kaka bende moko gi mane lochgi ema benefit kuomwa. Wan ok ne berne. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mana moko kuom jogo manie sekta mar Jua Kali e kaunti ma Mombasa kae ka gikoni geno margi maduong' en ni piny owacho owuok motego mar bero sekta mar Jua Kali. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, ripota marwa kata jafwambo marwa kowuok e kaunti ma Mombasa kuom tudri kod jopiny mar mondo mi gin bende gichwala duondgi kotudore kod thuon wach makama. Bernard kachiel kod Kennedy aneno ka samarwa mano miwa oserumo matin ni sani chenro marwa mar mbako romo rumo gi sani. Adwa ni wach numo gika kotudore kod Dongo sekta mar Jua Kali masani ondiko ji mathoth ahinya e tich e pacho kae Bernard. Erokamano ahinya. Adwa wacho weche adek mapiyo. Mokwongo en ni sirikal mabiro kata mabiro donjo ong'inwa weche mabiro bedo kech wabiro loso gi kae to gibedo underlined. Koro ging'inwa weche machandowa e Jua Kali mondo giloswa nikech waketo ji mang'eny machiemo kanyo, ji mang'eny mayuto ge nitie kanyo. Ai mar ariyo daher ni jiwo ng'ata mokawo kijana kendo ka apani onego wuog maber kijande gi e dongruok wa makiny to wakawe kijana gine jotelo makiny to mondo gibed gi dongruok to nyaka mana kuomwa. Koro ng'ata madikawe kijana moro ni otere pap ni dhi puonjo tich opuonje tich kaluwore gi kaka chik mar tich mopuonjore dwaro. Ka en mekanik nitie ndalone, ka en riecho rie mtoka kamano gigi duto nigi ndalogi. To wawe kawo nyithindo kae tikele kosebet kanyo 6 months to duogo jwang'ore ni en oseng'e tich kae to gidhi giketho gik ji gibedo funde mabandia. Mano be achiel kuom gik maketho nyingwa sana e Jua Kali. Mogik en ni wakwayo mana Nyasaye ni koyie to jatelo ma Raila Amolo Odinga koyie nodonjonwa to losnwa line mondo wayud kaka wanyalo konyore mondo nyithindo
An sana ywak ne nyithindo mabiro chien. Keche koro sama koro wadhi kwa ridore piny. To gin ka gichung' motegno. Nikech inwang' ka wan nyaka gi National Youth Service. National Youth Service okony gidhi adhiya tiegruok kucho to koro ka giduogo to giduogo kendo gichak gineno gi jonyuol. Koro kanyo endo achiel kuom Juakande ma nyaka ging'inwa mondo jong'ama e National Youth Service, kijana mowuok e National Youth Service oyude gimoro, kik wegi aweya kamano. Erokamano ahinya. Korka kori Kennedy wachni mogik mana mapiyo piyo ka watieko. Gima wacho ni korka sirkal biro donjo. Oyie orwako Jua Kali machiegni kod sirkal. Mondo mi Jua Kali bende oyorgi obedie ka gimbe gifrai gimor gi tich magitimo. Mogik korka kora no wacho ni Jua Kali sekta ober kendo orwake ng'ata ng'ata to korwak ng'amusi nek mobiro moringo dala moringo polisi oribu Nairobi nibudan Jua Kali. Jua Kali orwake ng'ata ng'ata, ibed ni ingi master, ingi degree, ibed ni isomo chalo nade. Jua Kali kanyo jisomete. Bi mondo ikel pachi, wambo bedi yudi mayedo kanyo, mondo wager Kenya odhi mbele. Morchu maru chumano. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Jua ntiere kod welo ariyo e studio kae, Bernardo Chieng' kaachiel kod Kennedy Okotho mabende ne gin Jua Kali e pacho kae kendo gitimo tije mag Jua Kali mopogore opogore e bero ngimagi ma pile ka pile. Ing'isa ni samarwa mano miwa oserumo, kasomo mana ote achiel kende mabende aneno kodonjonwa, kata ote ang'eni thoth ahinya to kanyal somo ote te. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kodonjonwa e Facebook kacha. Engineer Lazaro Kanyamboku wacho ni Jua Kali dwaro constant supply of electricity, lower taxation kod security. Kaito sirikal mondo oket chik kuom mwandu mabedo imported. Mwandu ma can be locally produced okonego bed imported. Kaito sirikal bende omi mwandu molose e pacho kaendi okang' manyime mar nyiewo mwandu machalo kamano. Kowacho ni Raila to wacho to timo nikech otumo paro e pinje maoko. Owacho ni mano en gima mita ahinya. Erokamano ahinya. Ka Bernard Majelo mari ka bende entiere Ogongo Village wacho ni Raila nyoro ogolo paro mar jiwo sekta mar Jua Kali maber ahinya to oketo agendas mage e weche mag local miners bende. Erokamano ahinya joneno magwa mabende obedo kodwa nyaka ne wachaka chenro ni 12 mar okinyi nyaka sani wadhi kanyo kwa molo saa 5 mar onyango. Elo Sharon Ng'ao kaachiel kod Cleophas Oluocha kod jogo duto mabende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Akwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.